mosegol. Bura mi kaki penjo mokwongo. Bura manyocha kar ng'ado bura mamalo mogik. Supreme Court ong'ado. Ne en gitieko bura manokel mane yalogo wach CDF ma higa 2013. Ing'e kaka wach bura ywarega. Maka gimoro kele bura onya tiyo kata higni 2 kata higni 3 kapod odhi nyime. Koro gima notimre donjo mane ng'ato donjo, joma nodonjo higa mar 13 manodhi e court, modhi e high court, mobet e court of appeal ka. Ma court of appeal ema nowacho ni gima rach e iye ma mondo tim nade ema mondo losi. Koro bura ne mane pod dhiga mbele. To ka bura ni ne pod dhi mbele, to jood bura nong'iyo gima ne bura mar court of appeal owacho ni mondo los gigo. Mano loso CDF mar 2015 2015. Mano oloso kuonde mane iwache ni gik moko riche. Koro bura janyocha pod odhiga gin gitieko mna gima nochaki. So gitieko tika bura mar 13 chama gitieko. To gitieke ka gima ne Court of Appeal osewacho cha to se losi. Koro wan wang'e ni wan gi CDF mar 2015 mar 2015 mane giketho en mar 13. To wang'eyo ni jogo nitie joma chunygi ok dwar CDF bende ok wang'e gimomiyo kaka wuod chief owacho ni gin bende gichako gidhi e court ni ok gidwar CDF. Mano bende wabiro neno to gi sani mano pok orumo. Miyo Samuel loso kodi ni CDF nitiere. Kata pesa manyose keti mar budget manyose keti. Pes CDF nyotim nade no ketie. Wabiro rito bura machielo mobiro ni.